mapok ok apar ka neno kotimore samoro notimore kane pok aongi. Inono penj maduong' marach mamag siket ma ok owinjore. Maketo picha mane migao mar somo. Ok apar ni mane wacho maber ahinya. Piny ok nyal non marach. Piny ok nyal non marach. Gima nyalo timore ni nitiere gwenyruok manyalo bede kaka onon penj. Ne nyithindo wacho ni chal ka gima maksi gino okawo nyithindo ok par kaka inono penj. Examiner emong'eyo kaka penyno inono. To kama feel ni penyno onon marach to nigi thuolo mar timo application mar remarking. Kata mandalo mana wasomo classes machien go mane timo wan watimo CPE ito Nyasaye okonyo timo KCPE wan watimo CPE to gi Nyasaye nokonyo nigi lony mar ariyo wan watimo CPE to kendo itime one day itime one day kendo results ne wuok the end of November the end of December piny osewuok results osewuok skane pinj na samoro enti oloso kata wan as teachers samoro nyalo nono penj to ka koriol to i make entries moko dhi kare. Koro entry ema noket marach. Koro ka entry oket marach ti timo gimiluongo ni remarking kendo quote specifically kata ka ne en Kiswahili kata kaka ne ma Indian sign language asoron ni adwaro ni Kiswahili na mondo ng'ina to i apply to inono wachno maber. Koro en ni ang'eyo ni nikech gik mang'eny osebedo ka timore marach e sombwenjo ka nang'iyo percentage ma kuonde ma gigo timore en gima thin kabisa ma nyaka bed ni en error en kata omission moro ma ok onego bed ni cause problem but to nikech weche mang'eny nitie somo ka koro wakawa ni ma indi kuro kanyo koro nyalo siro. Achiel kuom skunde naneno ko panga class mangima omigi 84 gi te nyaka piny. Ema miya wacho ni nitiere gimno ni ka tiponi paper mar ng'an nyathino konon inya yudo kata ka nitie 84 nitie 54 kata 48 and so on e class no. Koro nego bed ni the Kenya National Examination Council to gi the concerned school center no gibiro together to gi apply mondo gino correction odbed tim. Mano en gimitimo ne timore both A levels kata KCSE gik melun KCSE machon ne gik machalo kamano timore. Nitiere jonyuol bende osebedo gi paro moro ni gini ne odwar wiye ahinya koso dipo ni nitiere ng'wech moro minone go emomiyo makosa ma kamagi oneno japuonj. Mano waparo ni en nyawo mar neno gino kamano nikech naseneno kata kaka nitie moko manobedo research manobedo research gi ndalo 21 to mano ogol gi ndalo 22 moko nobedo research gi ndalo 20 to mano ogol gi ndalo 22. Koro awacho kinanuoyo ni nitiere gik mang'eny ma timore maricho e field mar education koro miyo ji gama wach ka gero to giketa ni maendi makosa manyiso ni jogendi en kama. Koro aparo ni mano to ok aparo ni en gima one fair to examination council. Gin gikabedo program gi dhano and therefore human error can be there. Koro gibeda gi kwe nikech be time mantiere pod correction inyalo tim ma gino losi. Koro kanyo taparo ni ok onego bed ni obedo gima lich ahinya. Nawinjo kumoro mane wacho en mano create gimiluongo ni anxiety. Nawinjo kuma ne wacho yien aduoki chien kacha ni wuoyo